mul kalawen mana. Sharon, kura kikwale gi police, gi presiding officers, gi clerks. Mokwongo presence mar police en mar kelo fear, intimidation, ma jok maluor ok dhi. Nikech gimikwongo itimo en ni gima koro notimo kopo ni sirkal dwa manipulate result mar election makanyo. Gima gikwongo gitimo ni gotieno mane ji onindo kanyono ne ji obedo intimidated ma serious. Mondo ji kik dhi go kura, turnout bed matin. Nikech ka turnout onge ji ok go kura kokikwale. Nikech koro samuku go kura no, koro clerks kema go kura. Jok mane polling stations kema go kura. To gini ng'eni gigo ne ng'amo chulogi. Gima chelo mitimo ga en ka en kuma ji ignorant. Ing'e ber Central Kenya ni ji ok ignorant. Gweng'wa kucho nyayudo ka nitie polling station ma ng'ato kia go kura. En obiro gi nyinge ng'ama mondo gone kura. To kuma otiko kia. Koro polise ma penjo. Tidwa gocho ni ng'a. Wacho ni an adwa Sharon. Tigone wakili. Ineno? Ko mago ways ma sirikal nyalo timo. Lakini ka koponi, ing'e ni onge power moingo power mar jopiny. Onge. Katibed mana gi gang'o, katibi mana gang'o, lakini the political power belongs to the people. Ka ji odagi ni ng'ano ok gidwa, to onge giminya timo. Ineno? Nikech ng'ato ka jopiny dwaro ng'ama gidwaro, to gigo kura, kasto girito kura. Ok giwuogi, giluoro kanyo. Alafu ing'eni kata ubi mana polisi 1,000 kata ubi mana ji ok onya ingo jopiny. Koro ka jopiny ok dwar ni mondo ng'at ma ok gidwa no dhi, to ok nya dhi. Koro emidhi pim go, kaka nwachako, ma en pimo teko. Kopo ni jopiny ogo kura morito kuchgi ma ng'at mane gidwaro oloyo, to nguvu mar sirikal dhi timore nade? Dhi dok piny. Yani dhi bedo ni public opinion ni central odhi. Ineno? Nikech ok apar ka nitiere yiero moro ma dhi bedo defining moloma e area no. Koro mano e outcome waneno ka wang'iyo kaka sani election dhi. Nikech kata mana bedo ni obila koro kata mana nokuor bende IBC